Machiegni kendo moko kuom jopuonjre manotimo penj mar klas 8 higa mokalo pok odonjo e klas 9 karuwore gi rem mar yudo omenda mar somo. Japuonjre Denis Ochieng mane oyudo maksi 362 e sikund primar St. Joseph Ombo ne odok kuom jopuonj e sikundno mar kwayo kony mar chulo omenda mar somo. Ochieng modak kod min gi Lilian Achieng e kadak mar yuto ji ni piny mar Nyasare wacho ni entiere kod luoro ni lek mare mar somo nyalo lal nono ka ok oyudo kony mar donjo e sikund yawuoyi ma Tonga. Min mare Lilian Achieng tiyo tich mar luoko ne ji eka mondo mi oket chiemo e mesa. To koro pesa manyalo dhi godo skul emotamore. Noluonga Tonga Boys to pesa koro nyalo emotamore. E skul kae ne mama ema ne an godo, to e skul kae jopuonj bende mane sira kinde moko na lunch ne bende ne tamre ga, to jopuonje ema ne konya gande wach lunch. Kama adak Nyasare. Nyasare kama adak en yana luoko ne manaji. To luoko no bende sani piny tek ma samoro be inya manye kata juma achiel kapok iyudo kata ng'ama iluoko ne. Koro ok adak maber ahinya, adak matek. To de an gi lweta dino osedhi sikul. Taonge namna kaka nyalo puonje, onge, asetemo wuotho. To kata kuom jotelo yudogi osebedo matek. Nasetemo nyaka Equity ma ok ayudo. Ochopo sama koro osekalo penj, onego dhi mbele. To kuom hai marach kuonde manotimie application te, machalo kaka KCB, machalo kaka Equity, machalo kaka programs mamoko ma chudo ni nyithindo go ok oyudo thuolo. Nyathini noduogo back to school kuom jopuonj ka mondo oyud kony. Koro I'm appealing to the members of the public, appeal to all the well-wishers manitie around mondo gi come up mondo this young boy oyud somo makende. Jodak mabuda